Yeah. Rumba music. Toto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa chanukeni watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa chanukeni. Salam. Watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa chanuke. Oh, watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa chanuke. Sikiza. Simba huyu sio wa mbuga, simba huyu binadamu. Jitu simba mula watu na watoto. Unyama shatoka wanyama, shaingia binadamu. Wananchi tujichunge, tuchanukeni sote. Hongo na rushwa pia simba, sera mbaya pia simba. Umasikini hatimaye, maisha pokea yafuatia. Hizi simba vyanzo vyao, viongozi wananchi. Rushwa wote kupokea, kisha kulaumiana. Watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa chanuke. Oh, watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa uongozi mbaya pia simba, wadunisha wananchi. Wanasiasa wachochezi, hawa simba wala watu. Utawala wao kama simba, acha ya wapate shiba. Zetu kodi watakula, makombo pia wale wao. Simba wa mbuga afadhali, atakula yeye nyama. Mizoga yote pale pale, amwachie naye fisi. Undugu kweli kufaana, wahenga walishasema. Uongozi nao utumishi, wala si biashara. Watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa chano. Oh, watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa chano. Oh, watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa chano. Salam. Rumba. Watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa chano. Oh, watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa chanukeni. Simba huyu sio wa mbuga, simba huyu binadamu. Jitu simba mula watu na watoto. Unyama shatoka wanyama, shaingia binadamu. Wananchi tujichunge, tuchanukeni sote. Hongo na rushwa pia simba, sera mbaya pia simba. Umasikini hatimaye, maisha pweke yafuatia. Hizi simba vyanzo vyao, viongozi wananchi. Wananchi tujichunge, tuchanukeni sote. Watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa cha. Oh, watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa chano. Oh, watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama. Sasa chano. Oh, watoto wangu we, mimi mama yenu, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba akaua mama, sasa chanu. Oh, watoto wangu we, mimi mama yenu, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba akaua mama, sasa chanukeni. Wendno iluongo ni watoto wangu we, en wer ma waloso ka wagolo e tuk nyithindo. Nitie tuk nyithindo moro madhiga niya, kia ni be ung'e ma jo Nairobi, jo Nairobi mong'e ma ahinya, lakini jodala be ong'eyo. Watoto wangu we, mimi mama yenu, sina nguvu tena ya kuua simba ni mkali, aliua baba akaua mama, sasa torokeni. Lakini koro lakini koro watu wawere ni watoto wangu we, mimi mama yenu, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba akaua mama, sasa chanu. Oh, watoto wangu we, mimi mama yenu, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba akaua mama, sasa tonukeni. Koro waloki obedo rumba. Sasa sawa? All right. So, bang' wer gi Kiswahili, wadog wago hatua moro. Koro wadhi wer gi dho atol Wakamba. Ngulo. Ngulo, we, ngulo mwelela, ngulo. Mae is a traditional song mar jo Akamba. Akamba, kidwa ng'eyo Akamba maber, Jaluo kadwa ng'eyo Akamba maber to iparo Kalonzo Musyoka. Mano Mukamba. Owinjore. Koro dhok ma Kalonzo wacho ema koro wadwa wero. Wan wawero gi te. My name is Papio Dek, the Benga Captain. Karibuni sana. On the drums, percussions is Mobutu. And on the guitar, iluongo ni Paulin, kijana moya Congo. Twende kazi. Hey, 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 lo, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo mwaewa, gulo, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo mwaewa, gulo, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo mwaewa, gulo, eh, gulo mwelela, gulo, eh. Angulo, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo mwaewa, gulo, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo, angulo, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo mwaewa, ah, ah, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo, tupe guitar. Hey, hey, hey. Angulo, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo mwaewa, ah, ah, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo angulo, wo, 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 gulo, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo, angulo, wo, wo, gulo, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo, solo, haya. Ngulo, ngulo, ngulo mwaewa, ngulo, ngulo, ngulo mwelela, ngulo, ngulo, ngulo mwaewa, ngulo, ngulo, ngulo mwaewa, ngulo, ngulo, ngulo mwaewa, ngulo, ngulo, ngulo mwelela, ngulo, ngulo, ngulo mwaewa, gulo, gulo, gulo mwelela, angulo, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo mwaewa, gulo, eh, gulo mwelela, gulo, eh, gulo, angulo, eh, gulo Ngulo mwelela ngulo eh ngulo mwaewa ngulo eh ngulo mwelela ngulo eh ngulo mwaewa. Aya aziwe ah heya heya. Ende ngulo wanga o ngulo wakasembele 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 tebo. Ngulo eh, ngulo mwelela ngulo eh, ngulo mwaewa lo eh, ngulo mwelela ngulo eh, ngulo mwaewa ngulo eh, ngulo mwelela ngulo eh, ngulo mwaewa ngulo eh, ngulo mwelela ngulo eh, ngulo mwaewa. Ende ngulo wangao ngulo wakasembele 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 ngulo eh ngulo mwelela ngulo eh ngulo mwaewa lo eh ngulo mwelela ngulo eh ngulo angulo eh ngulo mwelela ngulo eh ngulo mwaewa ngulo eh ngulo mwelela ngulo eh ngulo angulo eh ngulo mwelela ngulo eh ngulo mwaewa ngulo eh ngulo mwelela. Haya, cheza. Ah, koro lokriwa lokri bwana. Wakasembele. We. Thank you. Eh, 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 eh. Nyakwara Mogi, mano gima lich ahinya. Iluongo kanyo ni Papi Odek. Ka mano iluongo ni hey, akiana atiana adendi gi kaka idendori cha. Benga captain. Benga captain. Nikech gima winjo ka, an awinjo tune mar African music. Awinjo tune mar African music. Makelo culture wacha kaka jo Afrika. Tabe awinjo kanyo endo ngolo ma nitiere kaka ilokogi. Samoro nitiere kaka wende moko mane wawinjo kapod watindo gini koro ikelonwa gi e tune moro mamit kabisa. Iluongo kanyo ni Papi Odek. Ma bende koro gie kinde ni endi wadwa ni mondo mi wang'e anena mathoth komakore koda band ni endi. Ing'eni ni isetimo introduction kanyo ne jogi gi wachono kacha ni mano ja Kongo. Ma ja Kongo iluongo ni Pole Ibanda. Eh? Pole. Pole ndiko niya, Paul I medo IN. Pole Banda. Pole Ibanda. Pole Ibanda. Okay. Ang'o momiyo, ang'o manineno kuome ma unique momiyo imiye mana gita? Ogo gita. Ing'eni Pole Ibanda goche band na. Ok en my main guitarist lakini ebe ogoche band na. Ing'eni gimitimo ki jathum. Ikawo nyithindo ma talented. Yes. To ikete band ni koro gi learn from jogi ma main. Iwinjo? Koro kana biro kata wacho ni mae tich ma koro nyaka wa expose jok ma korka biro gi mondo ebe koro opuonjre. Okay. Jokongo gi gin owetewa. Gin e pinywa ka to gin very talented musicians. Ayiego. To gin disciplined koro gin watiyo kodgi. Lakini Mati wacho ni wuod Luo. Ma wuod Kisii. Ma wuod Kisii. Ayudo ka lwete ok jony ahinya komakore koda gimogoni. Akia ni ma kalapapla, akia ni en pien diel. Koro ma ok mae ma ok kalapapla. Actually, bundni origin ne is West Africa. This, West is not, this Africa. is not a Yeah. an East African drum. Iluonge ni jembe. Jembe indiko ni D J E M B E. Origin ne en West Africa. Ma ok bund koni. En mana niya, it is a very common drum internationally. Ang'o miyo en ema iyiere mar mondo mi iti kode e band? Donge iwinjo kigoye to ogolo tunes ma different. Yeah. Akia nogonigo, Mobutu Sese, ebu pige hiyo kitu toe tunes tofauti. Iwinjo? Ogolo duol mamalo, ogolo sound mamalo to ogolo sound mapiny, ogolo bass. Bass bo- Koro sama ok idwa bet gi ji mang'eny e band, ma iluongo ni acoustic set, eh? Yes. Sama idwa go acoustic set to ok idwa ting'o gik mang'eny, iting'o jembe nikech onya king'ise ni ogine onya mi bass, onya mi duol mamalo, and then it is a versatile drum. E gini tiyo kode. Maybe ka ng'ato nyalo penjore ni ang'o momiyo un mana ji adek kawuono. Mae full band koso nitiere jok mamoko ma bende? Band wan go mapek bwana. Band wan wana gi full band. Nitie guitarist, nitie percussionist, nitie bass guitarist, nitie keyboardist, horn section ni kacha. Band wan go mapek. Kwa hivyo kawuono ni biro ichwalo Kawuono acoustic. Kawuono abiro mondo agonu acoustic. Ing'e ni joluo ok ong'iyo acoustic sana. Koro gin adwa na amigi acoustic moro mayang'. En ena thum kaka moko. Kanye mana dhiye nikech ibiro yudo ka samoro maybe acoustic ni endi idhi tero idhi go Kisumu. Tibiro yudo ka samoro ji mang'eny penjore ni to mano thum aina mane? Ing'e niya, Reception chalo nade kidhi gi acoustic samoro e band e ginene e Kisumu gini kocha chande kata Luoland? Ing'e ni audiences opogre. Ka audiences opogre nikech nitie kama inyalo dhi go e acoustic. Acoustic igo kama laid back e hotel moro ma jomoko ma ok dwa koko obete. Imperial kacha. Sarova Imperial kacha Kisumu. Iwinjo? Jaluo. Sama koro ji obet piny ma ok dwa koko mang'eny, odwaro chamo gire moro, to odwaro thum to ok odwa thum ma loud. Oh, yeah. Odwaro thum dholuo kata dhok moro amora kata thum moro amora, lakini ok odwa thumno, ok odwa ni DJ ogoye, to ok odwa ni bi kanyo gi band maduong' be. Iwinjo maler? Okay. Koro idhi gi gima iluongo ni unplugged. Unplugged tiende niya, ok i-plug thum maduong', ok i-plug gik mang'eny. So it's unplugged, it's an unplugged session. This is called an unplugged session. Koro gimomiyo ji ok ohere, ing'e ni ji jowa jowa ohero thum ma loud mimielo. To koro kae ok ing'e ni koro waonge gi guitar ma bass, waonge drama, waonge gimago te. Ok ni ok apar ni ji ok ohere, en mana ni en gi kama igoye. Kuonde migoye, ji ok thor ji dhi. Koro ibiro yudo ka samoro nitiere kaka ng'ato dwa ni mondo mi o categorize kit thumbi ma sani goni. Wasewachona ni en acoustic ndiyo. To kawinjo kit wende miwero, iwero wende mopogore opogore. Inyalo wer gi Kiswahili, idhi Mombasa kucho chondo iwero wende mag kata mana Giriama. Yeah, Giriama gini gi eki. Reception ne chalo nade to onyalo bedo i categorize yourself nang'o seche ma samoro ibiro ga acoustic? Ing'e ni personally ok ahero cage thumba. Nikech kikeji thumbi iketo mind ni to kamoro iketo achiel. Mind ni kamoro achiel. Mano timre niya, audience ni ok en diverse. En narrow. En narrow. Ago I want to believe ni ago benga. To en benga ma fused. Yeah? To benga ing'e ni ang'eyo ni ng'ato nyalo nyisa ni benga en thum en ena thum gine En joluo guitar. kende mar guitar. Kisomo nikech asesomo wach benga. Benga kisomo, benga is diverse. Of course benga has its origins from the shores of Lake Victoria. Lakini benga no owuotho odhi eastern, odhi Mount Kenya, odhi Rift Valley, odhi Central. Benga ni kuonde te. So we have Central Benga, we have wan gi Eastern Benga mar jo Akamba, wan gi Central Benga mar Okuche, ma Kamaru gini goyo, jogo. Wan gi Rift Valley Benga. All right? Wan gi benga ma e dho gine jotok Kodera Abaloya. Koro mago te ema go, but what I do with my music, akawo traditional tunes moa kuonde te ta fuse gi. Koro wanya wacho ni thumba en afrofusion, but all in all ing'e ni thum, audience ema categorize thum. Okay. Maybe ing'e ni Papi Odek ang'ega kaka songwriter, ang'e sana sana kaka actor, ma bende Kenya Theatre kacha pani samoro najaneniega. Ere kaka riwo gigi te konyi e keto thumi bedo mamit? Maybe kwatieko. Kaka iwache no, an actor, an singer songwriter, to an actor be. To I'm a filmmaker. I write film, I produce film. To e mbui ni Ramogi ka. Ane tugo moro miluongo ni Nyarkochia. Nyarkochia an kanyo, an e mwalimu, mwalimu atugo kacha. Koro kaka gigi konya, gigi te are creative processes. Since they are creative processes, they feed from each other. They feed from each other. Koro gitudore. Gitudore. Nikech ok anyal ga separate gi. But all in all, ing'e ni, for example, thum. Thum dwaro publicity. To since ni thum dwaro publicity, koro ka ji onena e Nyarkochia, iwinja? Donge gine kacha chande be an mwalimu, atugo kacha ka mwalimu. Jasiasa mara tipo marach kacha. An noma marach. Koro since ni an e Nyarkochia, to ji nena, uso thumba ok bedo matek ahinya nikech koro ji oseng'iyo gi ginena. Koro maybe inyalo nyisowa ni to ipango nang'o kuom ranyisi kawuono ni endi kiwuok ka idhi e thum, nitie kama idhi goche koso nitiere kamoro film moro ma udhi loso and all that, to bende in gi event moro amora tiluongi ga events aina mage? Is it wedding koso gik mopogore, cultural events? Okay. We achak gi mogik no, iluonga ga kuonde mage. An atimo events te. Gimoro ma be anya wacho en ni I'm a professional master of ceremony. I host events. Koro atimo ga events te. Atimo corporate events, atimo social events, weddings, atimo staff parties, atimo nyocha nyoro. Nyoro ne sa, Nyoro ne Friday. Nyoro ne Friday. Thursday nyocha an gi event moro Small World. Small World en Mombasa Road kucho Athi River. Koro kuonde madhiye to ng'eny. To gima daher wacho kae en ni an gi concert moro tarik 3. Tarik 3 dwe mar 3. Concert no iluongo ni Kikwetu Live Experience. Kikwetu indiko gi QIQW. Kikwetu Live Experience. Koro concert ni wabro goye, abro perform an gi band na full. Koro kidwa neno band na full to be Kikwetu Live Experience on 3rd March 2024. Wabro bedo kamoro miluongo ni Bonds Garden Restaurant entie Upper Hill, Nairobi. Bonds Garden Restaurant nitie Upper Hill, Nairobi. Ibi kacha wabro goyo ngolo koa saa 8, wasemana yawe, wasemana gole koro wagoga thum on 3rd March 2024 at Upper Hill Springs, at Bonds Garden Restaurant, sorry, at Bonds Garden Restaurant in Upper Hill, Nairobi, koa saa 8. Idonjo, donjo en siling 2,000, 1,000 tiduoko ni e math moro ma ihero. Social media sites magi miyudie? Social media site ma king'iyo e screen ni kanyo ineno kondik ni Papi Odek. Kindika andika at Papi Odek kaka ondike no, iriwe, tidhi e X ibiro yuda kamano, idhi e Facebook ibiro yuda kamano, idhi e Instagram ibiro yuda kamano. Kuonde te iyuda kaka at Papi Odek. Kuonde go te luwa. Come to my inbox, ask questions. I also mentor younger artists. Apuonjo artists matindo be bi wawuo. Erokamano ahinya Papi Odek. Nyakwar Ramogi gie kinde ni dwa ni mondo mwakaw anena yweyo, mwaterowa kanyo endo ng'eyo news highlight kata weche manyien e yo machuok. Ma bende ang'e ni DJ Smollett nitiere standby kacha chande dwa terowa e yweyo. Kata kamano anyisi ni kwaduogo to wabiro somo moko kuom ote magu mane ondikonwa kaendi, kasto bang' nendo watieka tieka. Gie kinde ni endi DJ Smollett, take it away Tolika. Hera ninakao takete pacha, hera ninakao takete wiya, hera Herani nakao mama takete pacha mama. Herani nakao takete wiya. Herani nakao. Herani nakao Herani nakao. takete pacha. Herani nakao Herani mama. nakao Eh, takete wiya. Herani nakao takete pacha. eh. Herani nakao takete wiya. Herani nakao. Herani nakao takete pacha. Herani nakao Herani mama. nakao Eh, takete wiya. mama. Herani nakao takete pacha. Eh. Herani nakao takete wiya. Aye. Ok nang'eyo mama ni anabed jaodi. Ok nang'eyo mama ni anadagie kodi. Ok nang'eyo bende ni ininyuolna watoto. Ok nang'eyo mama ni penzi lako moto moto. Rafiki zangu kona ni papi umewahi dosho. Masera wote jogoye na choro urembo wako. Meno yako baby chalo cheo ya ngamia. Ok nang'eyo mama ni anabedie chunye. Eh, Nakao takete pacha. Herani nakao takete wiya. mama. Herani nakao takete pacha. Eh, Herani nakao takete wiya. Herani nakao. Herani nakao Herani nakao. takete pacha. Herani nakao Herani mama. nakao Eh, takete wiya. mama. Herani nakao takete pacha. Eh, Herani nakao takete wiya. Ukiwa mbali baby, jodongo chunya sandore. Ok neni sanda baby, because ing'eyo wach ma apenzi ndani ya chunyi. Upendo wangu umesambaa, osiepeki wasasi ni wakubali umetosha.